Ipana ng'o momiyo nitiere oganda wa nigi shida mang'eny mag weche mag keny gi weche mag nyombo. Oganda wa nigi weche mang'eny gi weche mag sida mag nyombo nikech ok gipenj joma dongo kaka vijana masani. Gidwa notimo gimoro kende. Koko penjo ng'ato ni to tim nang'o. Aya, sida mantie sani ji be nyomore mopogore. Iyudo ka nyako maduong' onyuom osekawe to chuore to pok otero chiaye to wuoyi ma nyako mar ariyo to chuore dwa noter ang'owa oter chiaye. Koro ka gomo nitie, koro kaka gitimo onge tamogi. Koro magi mwalero negiga ni gima kama ka nitie titimo kama to dhi timore kama. Aya, ng'ato bende nonyuom, nyako idwa ni odhi onyuom to min gi to nokonyuom. Koro magi kelo sida e Luoland ka malich. Ng'ato bende min gi nosenyuom to en to chuore otamore biro nyombo. Koro nyiso ni nyithinde konyuolo onge kaka biro timo. Wan ka mondo wakony oganda. Gigi timore mang'eny kabisa. Nyako ma koro min gi nokonyuom to en to dwa ni mondo odhi onyuome ni. Kes ni iloso nang'o? Kes ni nyaka koro los kama. Nyako ni ponono ni min gi ni nitie kata wuon gi nosetho to min gi ni nokonyuom. Koro imanyo wete gi wuon gi ni. Wete gi yuor min. Achiel kuom gi omanye chiaye moro oter kor gi mama gi mondo koro kinyalo nyuome. To kapok otimore kama to onge kaka idhi nyuome nikech min gi nokonyuom. Ere kaka diang' nyuome? Mano koro nyaka yuoche modong'. Koro nyaka tim matek mamany chiaye oter kata giyudo mana dhiang' achiel madiewo to giter mondo tiek kwero no. Odiewo to tieko kwero maduong' malich matamre gi nono. Mane kaka inyalo tim mondo wach no rum. To nyako ma min gi nosetho, wuon gi nosetho to dwani mondo to min gi nokonyuom. Jonyuol nosetho te. To ni apani jomoko wacho ga ni dhako mosetho nyuom akia ni ben adier. Ka nyako idwa dhi nyuom to min gi nokonyuom to min gi nosetho to wuon gi be nosetho. Ka iloso nang'o? Ka koro anyuola emomiyo ineno kidwa ni ji onyuolre mang'eny. Un tindo ok udwa nyuol. Mondo anyuola oyarre, anyuola obed madong', ji ok nyal tho dichiel te maonge anyuola no modong'. Koro modong' no ema kawo wach to joka kosebiro to okawo wach to tero tidhi nyuomo gi nyaka manosetho ka te. Kaka nochakore ka. Nyaka min gi koro dhi nyuom kata ka nosetho. Aya, koro ka joka be biro nyombo. Koro en gima konyo ka ni nyaka nyuola moro dong'e kata libamba kata obed libamba to ang' nyaka okony jogi momiyo thuolo cha yudre. Gik makelo ma tiende ni nyako cha kokonyuome en be min gi nokonyuom. Nyiso ni nyithindgi be koro ibiro nyuom kamano kata wuode biro nyombo to ok nyombi nyaka chieng'. Mage gik makelo chwanyruok.